Itaparo ni nyathi marwa miluongo ni Gen Z ni any generation moro ma we need to try and understand gi mopogore gi kaka wan. Wan waning'e ni wantiere dire ka nonyuola e Tomboya. Sindio? Wabiro ka wang'iyo siasa mar vuguvugu manobiro mar multiparty chakilose 82 ka wabiro nyaka 92 ka waneno gine mar Jaramogi gini ka Ford dalogo TJ Kajwang gini gi joma moko nitiere University of Nairobi ka gitiere maorengo gini notelonwa. Wan bende nwantiere student leadership Kenyatta University kucho 91 92 ka thuolo no wantiere in that generation mwaneno nyaka koro kama katiba notimore nade. Macha ne en kinde u. Macha kinde wa. Nukeda style mar. Wakede sitaendwa. Kedo mar jogi en kedo mopogore. To en kedo moro mane ringo to jogi mobilize themselves gi tools mopogore gi marwa. En tools ma gine social media ten hashtag ten occupy ten team otimore nade gisalamu mang'eny. This generation entiere to wan bende wan diere ka generation mane otelo before then nitiere generation manokelo the progressive generation manokelo changes mane wantiere godo. Can we have some intergenerational dialogue mondo wang'iye niya pinywani wadwani mondo ochom kanye to in the space gi changes gi challenges mantiere ni, where do we find the convergence kama ji rome mar mondo mi wanyalo wacho niya ukoso yo gika gimomiyo okwawinjire en nikech paro maru opogore gi marwa kochomo koni. Koro kele urane mondo mi wabede dire ka mondo wayudane solution. Conclave ni it was not en conclave gimomi en conclave en ni kacha ji donjo ga kacha tuloro e room moro to wacho ni wadwa bedo kanya kalo wabed gi solution. Nyaka wabed gi duoko. Yes. Ochalo kaka imanyo papa. Then ka solution owuok to white smoke nitimore nade oko. To ka dipo ni conclave no rachni kila bende nying machielo. Bondo bende wagine, but at the end of the day wabede imbaka ma joma feel excluded, especially the bulging Gen Z population. Therefore feel again considered, understood, and therefore now what they forward ka wang'eyo ni ma e kaka joge paro. Yes. Be nyaka kawuono wang'eyo chandruok ma Gen Z midhiero magineno. Do you understand their problems really? I can say yes and no. Yes, because ni mage nyithindo, remember ni joma onyuologi emane bende ojiwogi